Mao jodak 2,000 magweng' magul koyando e sub-county mabondo koro dhi yudo pi maler kendo maber gi modho tok tieko gedo mar kar pi manyamira mitiro. Kanolose kinde chiwo kar pi no ne jopiny e chiro magul koyando, MCA ma Central Sakwa Ward Eunice Ndolo singo ni gibiro neno ni ji duto modak e ward oyudo pi maler e thuolo mar higni 2 mabiro. Jakom mar chenrono mar Nyamira Mitiro Beatrice Ogutu opako sirikand kaunti kolo apis mar MCA kowacho ni chenrono dhi konyo kama duong' ka bende chenrono ger kod sirikand kaunti gi omenda maromo Sh4.5 million. Kendo koro sani wan gi mor nikech kata nyithiwa koa skul waibiro yudo pi machiegni kendo wabiro bet maler nikech koro wan gi pi maler. Koro agoyo erokamano ne Mama Eunice ne fight mondo watere kendo ne wawacho ni wang'ni watero ng'ama mama. Ka wakwayo ji jogul koyando te kik ng'ato tem ni kelo dere ni mondo modhi ma pi jogweng' ma mon luokre go to wachiemo ge udi dhiang' to tera yawo tinga ko wak to warite uru gi chuny achiel. Amor nikech jogul koyando yudo pi kendo wayawo pigni odiochiengni mondo giyud pi kendo gimodh pi maler. Pi ma wa hand over kawuono ni the community obro konyo ji maromo 2,000 gi wiye. Pigni ne oketne pesa e budget moromo Sh4.5 million emolose momiyo chopo kama entie. Kendo an kaka MCA ma South Sakwa an gi mipango ni South Sakwa duto biro yudo pi within the time ma odong'.